Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura mamalo dwaro ni duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo dew jopuonje ma osebedo ka mako lemo mag puonj e yor kojolo. TSC dwaro ni ochiw thuolo mokwongo ne jopuonje ma kamago mar kawo lemogo ma ok oketgi ne gitimo penj. Ma obiro kaluwore gi ng'ur ni nitie jopuonje ma kwan gi ok tin ne 3,500 ma osemako lemo e yor kojolo to pok ondikgi. Ne ni ywaruok e kind jokanyo mag duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC kod komiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo e pacho ka. Yangore ni nitie jopuonje ma ok tin 3,500 ma osebedo ka mako lemo mamalo ma ok margi kuom kinde malach, moko kata ma oheyo higni 8. Komiti ni wuoro gima omiyo TSC ne olando thuolo go manyien e kinde mane giseyango jopuonje go ni kod nyalo mar telo kuom higni buora magisebedo ka gimako thuolo go e yor kojolo. If you did execute all your promotional vacancies, why are you still then having people on acting capacity? If a person has acted for more than 6 months, that means that person has some quality to run that school. There were those administrators who have been acting for more than 8 years, some 5 years, some 3 years. And you know, it is so absurd if TSC tells us that they've re-advertised some positions. And you wonder, out of about over 200 madongo kod jolupgi dwaro tijego koko ni kata gilando ok gior kwayo magi. You have to advertise. Look at the vacancies that remain unfilled. And I think at one time I talked to you to talk to members to urge to the education committee, because we were also worried why the vacancies are there. When you look at our payroll, these teachers are there. They should actually apply for these positions, 3,507, but they didn't. So we re-advertised. Liekore ni lai manyien ma itiyogo e oro kwayo ne tijego opondo kendo en achiel kuom yore mamoko kuom apisa mag TSC tiyogo e yiero jogo ma gidhi medo lemo mamalo mar tich. Somebody is playing games, and when he give you feedback, maybe you need to go back and interrogate your system, what is happening. These are human beings who are managing these systems. Managers. Yes, and the web managers. Why is it that certain areas are locked? Almost locked, you can't go in. And we are giving you feedback for you to go back and interrogate. Moko kuom gik mane okwa TSC mondo mi oketie ler bende ne oriwo chwalo jopuonj primar maromo 8,367 mondo puonjie junior sekondar. Ne okwa duoko poni biro medgi lemo kod omenda koso winjruok chal nade. They have mapped out 8,367 qualified primary school teachers to teach in JSS. Now, the question is this. Is this a promotion or purely deployment on the same terms? Magi gin duoko ma TSC ne okochiwo e yo makare, kendo ne okwagi mondo migi ik duoko bang' juma achiel. Judith Omondi,